Mokuongo joma bei untie. Joma bei untie. One iluongo ni Koko Entertainment Nyiero Company Limited. Nyiero Company Limited. Kumonge wageni one joma chuo, one teche, ko un joma nyiri, un tuoa. Kwa lugha ya Kiswahili, sisi wanaume ni madaktari na nyinyi wasichana ni wagonjwa wetu. Kwa lugha ya Kizungu, we boys, doctors, you girls, sick, hospital. Abuono, wabiro Selton Villa. Joma bei orwako Koko Entertainment. Orwako wa. Aneno kajo Asumbi TV be yuoroka. Thank you very much. Hapa niko na watu Kizungu. I want to tell you one thing today, my brother and sister, because Manawati Kizungu sababu hivi. La ndio ndio mobilo temoka. Ana wachoki dokongo, awaji dokongo. Ili wachoki do Kiswahili mdogo. Wacho Kiswahili. Iwa toba kumano. Yele ngamanya wacho Kisongo kinuja yeye. Ana wacho Kisongo. Kisongo aracha. Wili wacho Kisongo. Ana wacho. Amatta wacho luo, wacho Kisongo na wacho do Kisongo. Chaki. Wawacha maber kabisa ni kawuono wabiro Selton Villa Rodi Kopany. We are telling you today we are at Selton Villa Rodi Kopany. Tobina ya zambe nangai Selton Villa Rodi Kopany. Olingo na yo. Nangai na nyoso. Mwanyisa maber kabisa ni chakresa parsali. Budho chek maratani wan giwelo to giwelo mawelo. As from 10, as from 4 today, it's a serious meeting and it's not even a joking the way people are thinking. We have the guests and just guests. Yalibala mama nangai motema ya bisu nyoso na mokili. Mokili ya zambe nanga esakoya. So, in fact, thank you very much. Fans wagon wero kamano ku orwako wa Rodi Kopany. Wamor gi kaka orwako wa. Dongubu mor. Wadwani koro wamor gimoro watimo sani. Wan wago iluongo ni Koko Entertainment Nyiero Company Limited. Kata Koko Entertainment Comedy and Music Combination. Menso ni wago thumbe te. Wadwago rumba, wadwago lingala, wabiro go angala, wabiro go nyakabongo. Onge thumo biro nyaka bengo. Donge. Koro rege gine go biro kiko. Rege ko dhi bede nyasi. Onge nyiero machalo lo. Yakwata wacho niya. Na joglo du. Idwa wacho gimoga kirwako Rodi. Doglo du go. Mawe maoni nani wewe maoni. Nani na misi. Kike back microphone go. Agoya kamano kabisa kumkelo siepa Ogina Koko jatumu wadwa. Osiepo ositukale koro an dalo wakaka go biro ni ya sai modo chako medo chako duogi wani gi doctor du wan go siepe na mang'eny Rodi Kopany koro Tony wan go ka bonsa ba Rodi Kopany koro gima timore ya sai modo medo Ogina Koko ombosa demo Charles obaye James Arbala ombosna kucha jimo nyongo boye jogo te haleluya. Mokuongo Rodi umor. Uye. Umor gi Koko. Joma mor Koko tinga bari kamae. Aya mokuongo Koko warwaki kachel kod team mar entertainment. Kawun Amatta mokuongo nise koni pengle running mate mari. Pengle ni koni running mate mari. Sani Amatta walking mate mari. Dr. Du crawling mate mari. Adwani mondo Koko gi team ne entertainment team kod Rodi Kopany dala gi Dr. Du kama.
ng'ama tale onge katoni nitie. Jorodi umor. As mane koko. Erokamano jakomar. Thank you very much. Mheshimiwa Koko gimitimo marwa serious. Ne wawinjo wachni no kaka ne wacho Dr. Duko Rwaki. Warudi ko kibire moro wake yo mosakiti timo